koda kembe mabende tiyo koda juende di kata mnaoton wache di dapas manya sani gi nyakorunga jong ma iwacho ni samoro ndiko ji gibro bedo ka gilalo tijegi e kin mamoko ang'ini mano bende en twak manyalo bedo ni wawacho kata mna kopogre gi mano bende Anyango mede minyalo medo kotende gi mano nikech king'iyo nengo mago mag eco-friendly products they're way too expensive, very expensive. Ere kaka sirkal nyalo siro kata mna kembe mar mondo mi olos gigi e yo makare nikech lwasi mar ohala ing'iyo kata mna environment mano mar ohala kaka chal bende kinyalo medi gi wach iro malungo wanga tear gas mabende koro oganda wacho ni ketho alwora mokadho koro wach ginene loso eco-friendly diapers gi ginene gi sanitary towels dwaro subsidies because government ema ochunge ginene is the highest manigi pesa matuko yes and stable koro subsidies the subsidies go biro gi policies koro konyo jo gine there's a county government kata national government koro uduoko koro imiyo gi wache kaka ginene matin uduoko nengo imiyo gi subsidies mondo nengo ma production obed matin mondo koro by the time ngani uso gini to use be mayot. The other alternative is partnering with ginene wariwore gi private sector koro ng'iyo kaka private sector nyalo tiyo gi ngeni private sector golo profits to gin gi mandate mar social responsibility koro pesa gi no eminyalo tigo koro gi support ohala matindo gi maloso those reusable sanitary towels gi diapers yes to ito malungo wang nikech